Sumba mokwongo krach ahinya. Rach to rach, ok en mano korach ahinya. Rach but ok orach ahinya. Kaluwore gi modho pi. So Rach emo korach ahinya. Ok orach ahinya but orach. Okay. Anyway, somo ta somo. Kendo agike form 4. Ler mar wach. But wane jomo gike form 4 mani somo mokwongo. Sami somo ingeni wan mani kuong long nyinga. In fact, school kacha ido ka nyinga mani kuong liluongo jama kosa. Jono tieno. Ntie madam mombe ne eto nokwa pogre kode ka yombe tembe kinyo yomba. Koro ya poine somo ato kose somo ka en koka isomo nyaka be gija par. Ingen wan mong'eyo jopuonj to ikono ni about 10. About 10 wan mo ywagoro ka. Koki jak somo biro bele. Aja ber ndiko jo mofel. Aja ber ndiko but obro ndiki gi knowledge mari mathin ma in godo no indo. Yeah, ndiko jo mofel but luore gi knowledge mari how ilorieko. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Hello guys, it's a surprise, it's a big thing. Guess who is coming in the city? Opija Kaeli father, he's coming this time round at Lucky Summer Game Changer. Tukutane pale on 11th October, that's this weekend. Kitu kitakuwa moto sana, itakuwa imebamba zaidi. Tukutane pale, kiingilio ni 500 pekee na unanunua bia moja ambayo itakuwa 300. That's a total of 800 only pale Game Changer Lucky Summer on 11. Kumbuka kuna parking provided with security, kuna mlo, kuna vyakula vyote pale tutapata pale. Alafu pia usibabaike, manake kuna rooms. Usiseme ati mara nitalala wapi, mara late nini. Kuna rooms pale na kila kitu. Self contained, kila kitu kiko pale. Security iko wao pale Game Changer. Tukutane this 11th. Kiingilio bei nafuu 800 pekee. Tukutane. Opija Kaeli father, ina michayo jato. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Kaka pile mapodi luongo ni LTN number 1 online channel. Inge maber ni wani mwachung'yo kang manyime mar kelo ni weche kaka gitimore ng'amotimo gi kumotimgie iwinjo. Kendo be ok wamanya ng'ato ni ati osemake it. Wamanyo nyaka jok mwa wadongo go together. And that is the good thing with LTN Luo Trending Nation. Kaka pile ng'ama kelo ni chendo ni hidenda numari nasho mari chieno jamone mbele. Chiene meneno mbele mingo. Eming'ondo boka kata nyalo wacho no mari dhako ngode nigi chake kore kubni ariyo to pod chwako sitiringi kawuono ni endi pod an Game Changer kaka pile endi mer parni ni okinyal ng'eyo kuma budho mite kapok ifollow pages mag Game Changer edhi Facebook kaya chendo imanyo Game Changer wan kaya cha TikTok we are TikToking with you pod en mana Game Changer ng'eya okadona wuoe nikech nene picha mano adhi kelo gima kizungu luongo ni tautologizing. I don't want to be tautologous.
mani ng'eni jok mosomo makoro winja kanyo no endo. Kaka pile ng'eni ati wan gi weekly program ma bende inyalo neno e pages magwa kanyo no endo, iluongo ni Game Changer. Then ng'ama dwara pile ng'e maber ni ati weekly ok inyal kosa Game Changer ka. An ka masani adak e room 3. Manya maikwa biro tiwacho ne manyo mari room 3 tikeli. Biro yoro mano oda. Adwa mana ni koro Game Changer onyombna. To gichak pidho na nyithindogo. Game Changer bukoro yawe sikul. Kawuono ni endi wan gi MC Jamakosa. MC Jamakosa. This is a guy that has been growing very fast all the way from Sori Karungu to Nairobi City, CBD. Makoro NMC metiyo gi jathum maduong seriously. Idhi nene dakika mabiro go eko. Kapok subscribe ne Luo Trending channel, subscribe mondo mi kik kidong chien. It is all about white with a touch of gold mega launch. Mana kaka winji hundwe jamondo kinyisira wende gi wende machi oganda. Awiko hundwe koma kore kanyakla kod Lord Band. Dimondo kod album manyien. Hawi biro mos extended play. Ngeso tarika parga uchiel. Dwe mara parga chiel. E Gesa East Villa behind Omoja One Market. On the podium, Odongo Swag, Okoth Jarapogi, Omondi MC Ngoe, Omondi Wodombei, Roy Thanda, kod Steve Jana. Budhoidhi chwak maliet kapas, kata siovo Marinash, Diang Radida, Otamo Wang Mogo, kod Uncle Sam, Nyaka Machatonga, regular shillings 100, VIP shillings 1,000, Rwak lawi marachar maler kapamba, kaito ituone ndadu marmula, Warume Gesa East Villa chon time, Kikbai, Oteni, okelni kod LTN, Luo Trending Nation, kama mopande inyenyo elela. Osini kod LTN, Luo Trending Nation. Mic testis, iyudo maber. Mic check, be one sawa. Jamakosa sedonjo ka Jamakosa. Yes. Jamakosa. Yes, Omari. Ai. Wani biro Nairobi maduonde? Yes. Yes, Omari. Mos jopiny. Mokwongo amor gi Luo Trending Nation kokalo kuom Omari Nash. Kod chema kawuono ni endi ane interview makende. Allow me to say, Omari Nash, this is my first time mar bedo introduced gi channel machalo kod maendi. And this will be the first time to be in the YouTube. Mondo mi dhano onena. Yeah. Yani kizungu biberi ya bera? Somo tunasomo but na kao miwacho but maneti muno fela. Biberi kama ndo jogi oneni maber. Aneno ka luor kocha iberi ka. Adwa ni beri ka. Adwa ni beri kuma kamera neni maber. Wabeda nege kone. Lens no koro berge kode? Koro jatelo. Yes. Iwacho nini dhie ikao kizungu miti program? Akao kizungu miwacho but maneti mepenj magono wafele. Ana fele. Kare gimiwacho ni joja ok bere book ni eni true. Jopogore gi minds but kuoma ana wuon mano mara. Ni fail. Yeah. Mia gempia medi. Yo miwacho gadieri gempia medi. Nyeni wacho di. Ko kadwa ni kori imodh pi oluok duondi. Gempia medi. Ang ne wacho ni na mi changa mapi nye koro mogi. We wa madh pi, we modh pi. Ni fail. Yes. Ya modh pi. Jamakosa. Yeah. We are getting Adiri osumu. But koro raido ni mitimo ni endi Omari. Sani uke kamotereji than miwacho bet nyalo chopi kamoro. Cause anyalo rumo kata gi misungu. Misungu penya ne I need to know the direction of going like Kisama. Semoko rumo kode baba dogo. So kalore kisungu na mange mawacho ni abro direct. Kata miwacho ni okibere yenye awinjo kibadhe of going like Kisama, of going to Of? going to
Man ineno. Awach man misungu kwa pinja. Amara de wach maler. Misungu mobago mari kech mar misungu ne muonyo. Oh, mizungu mobago. Misungu muonyo. Okay, wacho mara. Yes, mara to piwa and plain. Yeah. Jamakosa sombi chalo nade? Somba mokwongo krach ahinya. Rach to rach, ok en mano korach ahinya. Rach but ok rach ahinya kaluwore gi Modho pi. sawa. Sombi rach. So Rach emo korach ahinya. ok rach ahinya but orach. Okay. Anyway, somo ta somo. Kendo agike form 4. Ler mar wach. But wane jomo gike form 4 mani somo mokwongo. Sami somo ingini mani kuong dong nyinga. In fact, school kacha ido ka nyinga mani kuong lilu Jamakosa. John Otieno. Ntie madam mombe ne eto nukwa pogre kode ka yombe tembe kinyo yomba. Koro ya poine somo ato kose somo ka en koka isomo nyaka ba gik 10. Ingeno mwangiyo jopuonj to ikono ni about 10. About 10 wan mo yuagoro ka. Koki jak somo biro bele. Aja ber ndiko jo mofel. Aja ber ndiko but obro ndiki gi knowledge mari mathin ma in godo no indo. Yeah, ndiko jo mofel but luore gi knowledge mari hawi lorieko. Tikudho ni jotendi mang'eny tingo kochopo e form 4. Leaders gi. Joban leaders gi. But okang'eyo kanyal wacho korka korgi. Awacho ma korka kora. Yinto ber nitie ko kati fail. Yes. Titie. Chal ka gima ideng rom gi okay, iromo gi jakuo. To attack yodo ka osimbi. Ingeni muchi ma ingo matine magni deal go. Likewise to me. Aromo gi ng'ato to kisunge mong'enye. Abro tiyo gi marani. Okay. Yeah. Jamakosa. John Otieno. Ere kaka Jamakosa koso John Jamakosa. Okay. Jamakosa is a very big history to me. Wengao gini magira jawa. Jamakosa is a very big history. Pani Lorendeg. Ako nyaka anyala wang na muony mathin keje ang'enye kisungu. Yeah. Okay. Ang'enye kisungu. Can you show it 1 minute ge kizungu? Because awinjo ga makiswahili mikono poka winjo ni hands up. Chwakane ge kizungu dakika kata 1 second ge kizungu. Gi kizungu. Lese wasunge mane kanyo. Koso tumo chung. Koso ene tumwer awe. Koro ichwako. Kaka mikono juu. Asu gudu asigidi. Asu koro kizungu. Kacha kogi koro kisungu. En nyingate magni luongi but koro kide chwak en ma ajugudu na nikech ango midho wach ma misungu dhi winjo like sejo ngeno dwani wuogi misungu kati wuogi jomo bedo crowd mo bedo piny. Hands up on the air. Man chal ka yimi wer jathum wer timbi wer. Unless no me time koro nyalo bedo obedo yweyo ti nyalo wuoyo. Yeah. Minyalo go joke gi kizungu majinye. Like 30 minutes. Seriously, no Kiswahili, no mother tongue. No Kiswahili, no mother. And okay, they're not pando patch Yomari. Likewise, you. Okay. Thank you, Marinas, for the Luo Trending Nation. This is my first time to be introduced in Luo Trending Nation. And this will be my first time to be seen in YouTube. So what can I say? What I can say is this is my day to tell you all about my history. Kisungu na machwado kama giga ndio Bwana Ginibado mende queen. Thank you Marin. Kisungu pok no wachi gani ngato uchungu wiye. Kiswahili bedi nyawacho kichungu wiye but kisungu nyakindek mathin. No, an kisungu wacho kama. Achini ya, thank you very much for giving me this opportunity, you know. It's my day, you know. I've taken a lot of time before I see myself like this. Inigo tano kago anawache piwa.
Tieni manyo, ini manyo. Tana waje piwa. Ere kaka Jamakosa nobiro ko? Okay, MC Jamakosa ni en gi mwa maboro Marinash. Bone gini boya mabor to kochop. Ochalo gini. Ochalo gi ngero maremo. Awinjo ngero mor okochop. Awinjo ngero awinjo. Koro gino ya mabor. It is a big history. Toke wache. Okay, for the first time nyinga en ga John Otieno Nyangaga. Nyangaga mano nying babawa. But toka city ku school. Ne wan gi Germany. Chia idala. Koro no kwa chia idala. Babawa no ngisa ni I don't ateri a course. But the real course mani tera ne poka ngeo ni mane. But to me course manado and course ma driving. Yeah. So kalure kaka na kwa dhok maber dala. Babawa no cancel watch course chaindo. Makoro gi koro kwath na mamit madhok biro ko ying dhok chwe. Kora bedo jakwath. Mano gi kama jirani gidala kocha ulungu ni anyola ne nti un pargi ne tiyo tich mar Kenya ne power gi which mag stima giendi koro na kama no tiyo ko kaini dwaro jakwath to ka luore gi ja un pargi no endo no chune mo o tudore gi mino ode mondo mi opanda adhia kwane ngano oko nikech kalure kwath kaka kwa nge kwath nadhi kamiluongo ni Uyoma Kobong. Okay, kapok achako Uyoma Kobong na donjo kumoro ni Awendo kamiluongo ni Aego. Akwa Aego kanyo boss na ne tiyo Sony Awendo. Kora kwa Aego kanyo to kwath na maber. Kinde cha ne chula like 2500 ne pesa maliche nya kabisa. Yeah. Koro stage mana kwa kanyo ndo achaka hidu promotion Uyoma Kobong kamoro miluongo ni Gagra. Koro kanyo ndo nadhi kwa dhok at the same time narito wuod jaduong no nen japuonj. Koro jaduong no kaachiel gi min gi ne gin joma dongo mose jony. Koro no keta kanya nyalo ng'iyo gi wach kwath ya koro na ai. Koro donji gi miluongo ni ng'iyo gi. Tine nyalo konyo gima gidwaro nyalo monegi. Anyalo tedo negi chiemo to gichiemo. But jaduong mane dagodo ni endi ne odhi okawa ka ng'at moro makoro onge familia en ng'ama okwanya kamoro. Ma any mistake magara mamino de motimo. Naluonga ni Dani. Ma Dani emotimo ni keto kuoma. Koro nadhi nakonja jaduong mara ane Jamakosa yawa. Gimar makara gima Dani emotimo Dani dongi ni mi iwanyi idhi modho nyaroya te okimodho nyaroya. Makoro kwara dhaona ni. Gimara mara ane Jamakosa. Koro ndiko kare ane Jamakosa wa. Ero ane Jamakosa. Sawa. Koro kanyo kuma gino nudhi owuoke. Ine Jamakosa. Koro nang'iya ni everything kata gima timo maber. Ine Jamakosa. Kata gima timo maber rach ne ng'ato. Yeah. Okay. Yeah. Koro Kosa ni wuok e dak gi ji. Yes, Kosa na wuok e dak gi ji. Kaito okay gima natimo maber was ne bedo opposite ne ng'ato kalure gi kaka dak gi ng'ato yani dak gi ng'ato. Koro gima timo maber loko bedo opposite ne en. Yeah. Mwakungo rado warado kanyi ko. Mwakungo rado warado kodi Sori. Nati mangozo. Sori ni endi ne okay an ka ng'ei tang'ei kaka comedian. Ma bende ne deal gi weche mag videos ma bende watimo kodi nyaka Nigeria video mabora nya kabisa no wagole mabene video ma smart kabisa jo kama no ketho YouTube wa magedego YouTube magi lalo nyaka gineno endo but kanye kamwarade kodi amarado kodi Sori. Yeah. Tija kan an ajaseme kakelo to adak Migori County kamiluongo ni Kaler. Yeah. Okay. Yes. Koro Sori kacha ni tema chiel ariyo adek. Okay, Sori to kakoro asewuok e weche mag kwath giendi. Owadwa no dak Sori kanyo. To ko owadwa no dak Sori kanyo endo. Gicha nok more. Koro chieng' mane liel mono timoro wayo mono tho. Kaler koni. To ka wayo no tho Kaler to kana dok dala. Gino noramo yo wado kono babo wani John wadhi dak godo Sori. Adhi miyo John tich. Koro chako tich okela Sori chako tich e adwa mar mama Alfin
Yeah, ema chako tich Adwea kanyo ni. Yeah. Josori kawada ka chiel kende mosne uru Mama Alfi. Mama Alfin wabiro sori kanyo. Wadu dong poden ka sori. Poden sori. Mama Alfin wadu go sori kanyo. Sori kanyo mapidho wa bwana. Koro Mama Alfin no kawa. Kosa kawa. Mama Alfin no kawi. Yes, no kawa zin kitich. No kawa kiti no kawa yo machel bat kitich. Yeah. To gimana kone mana tie gite. Gimana ber mar miyo jogo be no hera enya. Ma kata ka donjo kamoro tanyalo tiyo. Omari lodo mabith, miriambo, kuotho, ok en gima kare. Yeah. Kidwa ni bed gi ng'ato kamoro, kata kidwa ni survive mondo chiemo rimbi ne kari, kata ibed somebody. En nyaki escape gigi endi. Yeah. Koro mama ni watiyo godo kar kaendi, watiyo kode kar kaendi, makoro chako increase, koro keta gari, ogola hardware, mana tingi smitika, oketa hardware, oketera e gari. Yeah. Koro nan conductor mar gari. Koro kae gari kanyo chako tera e lori. Koro wagolo kuoyo Luanda Konyango to atero ne customer. By that time salary na koro ne bet increase matin. Yeah. Okay. Ana yudi ka irimba piko. Yes. Wacha piko ni toka koro okay iti yaore omari. Yes. Iti yaore inyalo bedo kamoro ko ichako chichni kora nyalo gi kamoro kora mba chak timo makore. To kase bedo gi Mama Alfin achako ng'iyo weche mag apiko gi endi mag rimba piko. Kora lima piko seche ma like on Saturday no kadhiga tich adhi ka apiko mar ng'ata chule pesa ta scroll godo area kanyo. Koro na ng'iyo seche mana rimba piko ni endi yudo ka ng'ato we tera nyandiwa pesa di kon siling 300 fuel tingena olo 100 adonge 200 ewinjo. Koro yudo ka the whole day ka gigo dhiambo an gi like 1500 to ka ng'iyo ka compare gi salary ma yudo kacha yudo ka chiegni olawe matin. Koro mana decide aweyo Mama Alfin aweti Chadwea tadonje weche mag apiko. Koro kanyo mane nwange wacha apiko no endo. Yeah. Ere kuma koro iyudo go potential mari mar ne in talented inyalo bedo MC. Okay, talented mara ni endi en gima ne opondo kuoma kana goyi ok talented mara talent mara umera dongi mikela una watu ninge kesona ine migwenya ingena na lugi miwacho kadona kal. Okay, talent mara ni endi en achake gi school by the way nen gima no opondo kuoma. Yeah, yudo ka mana ne primary anadonje school saa beach. Nadonje school saa beach kan second break. Mano to ne dwa de kae nyana ngi gimomiyo na de ko makata japuonjo ng'eyo ni ko wach ni saa 12 to 10 choka winji ana winjo 2 koro nadonjo saa 2 koro anang'e ni saa 12 tiende ni wan gi saa 10 to gi wan gi saa 2 koro donj saa 2 ang' owuok saa 10 koro adonjo skul saa 2 to japuonj penja ni to in 10 cheno kinya kan japuonj ana winjo 2 Batina biji ni to ere kaka to biyo. Okay, mara gimana kelo donje saa beach ni endi nen kalure gi tije mane ng'eny dala like pur no mondo pur gi babu wa saa 9 to aya saa 2 madhi adek. Koro kitamba aikra madhi e school ne later was. Koro ido ka donjo saa 4 kada gi nus. Batang na bede bungu nyaka saa beach ni rom. Then second thing kinde ka hapa ni life ma home. Uniform uti. Tuka uniform uti kuomi like onyasa mawarwa kugiendi. To yo mabawe go mara abawo yo makara ke neno. En ka puno luonga dhi e board adhi timo weche mag board mass. Madil gi kwano gi. Samandi ko cha iwinjo ni oyundi ogede siandani. Yini majingi yo siandani. Nyinyo siandani koro nyithindo ne nyiero. Iwinjo. So ide kata times mokwan gi nyithindo e school gima wacho nyithindo nyiero. Gima wacho nyithindo nyiero but no kang'eni gini en talent. Yeah, no kang'eni en talent. Koro talent ni chako grow. Koro chako grow. Ichako identify ni bwana. Ai, nte ang'o miyo ka wuoyo. To nyiero ang'o miyo joero chokore buta. But no kang'eni en talent. Then jogi ne chokore choka ni sianda ni utuch. Okay, sikana wuoyo. Gimana sianda ni utuch. Mando ko yo mano bawe but no bawe mara na bawe bab.
en gima okang'e na bawe. So kuma kora doga fwenyo ni kare this is talent Sori Karungu ni. One day Emma Jalamo kobiro club miluongo ni Mass Park. To ni dwaro jalendo. To kani dwaro jalendo Marengo. Magosho. Road show. Mago road show. Kawuono. Tarika beach. Dwe ma liet. Ochwakore. Koro chieng'no kana go chiema lando shono endo dhano no obiro. Omari dhano no obiro. To kiwinjo ng'ani mi mai kawuoni bwana jalendo no lando gino maler. Olande. Wono wuka modi. Wuka nyakwiri, wuka osiri. Kobiro miele Emma Jalamo. Koro kanyo ma josuri ne chako fwenyo ni jamani kare nyalo lendo. Koro liete kano timore Sori kacha oket instrument an mana gwarambe. But na lungo wachi kata ka yo mada golo go pesa kuomi kana wuoyo mari igola gola. Nikech na paki ka jatelo moro mako kolore ndege. To ng'eni seche giwuotho go pato. Na paki koro mane miyo achako ng'eni kare talent nani this is talent from Sori. Yeah. Jathum mane mikwongo tiyo go the first artist makoro ichako tiyo godo koro ichako chwako show. Jathum makwongo tiyo godo en Papa T. Yeah. Papa T makwongo tiyo godo mano kane en kano biro Ndhiwa. Yeah. Negigochona. Wakwongo ubiro for the first day alafu waringo kode Nyandiwa to dhi kode Remba to gidok Nairobi. Koro for the second time kane giduogo to negibiro gi manager miluongo ni Vin Wuod Ugenya. Kaachiel gi Jose Wuod Okanda. Koro negiona sim ka gi Nairobi ni ng'eni wabiro kanyo to oyudo ka ndala. Wabiro kanyo to bigi bagni. In wabiro to dok kodi Nairobi. Mana I was proud of that so much. Nikech pok nanyo Nairobi. Na kinde mana Sori winjo ka jini ina coach. Winjo ka naenda Nairobi pok na dhi Nairobi. Koro napenjra gi chwe Nairobi ni en kanye. To be one day one time be abro chopo Nairobi ni. Ma in Papa T mokeli Nairobi. Okay, Papa T is the first person momi anyono Nairobi. Papa Wunyarongo na bire pinyi ka kenda. Papa imbe nitie ng'a isekelo ga Nairobi. Yes. Ibiro Nairobi teach. Abiro Nairobi teach. Mabe nwane camp ntie ot mane jo tugo dake. Emano dake. To semana dak kanyo endo abudho kanyo endo like 1 month. But kalore kanyalo duki chien gimana koni lwedo mabith miriambo kuotho kionge go. Miyo ng'ato neni gi kamoro. Omiyo manager Vin Wuod Ugenya mane manager mare. Sama no biro to yudo ka kong'iyo to kono ka timbe no kricha ahinya kopogore gi tich matiyo mar comedy no endo. Richo to kricha ok richo. Mar no kricho totally. Ne timo be kopogore comedy mar tich. Ng'eni mark your point. Mark your point. Yes. Timbe no kricha ahinya. Timbe no kricho. As in kitich ng'eni nyalo wacho like luore gi mitimo. But koro normal okine tich nendo ing'ama chal nade. Yeah, koro nomiyo Vin Wuod Ugenya no kawo modwa dak kode. Nyagini ok miwa pi maliet matin mawuom. Yeah. Koro Vin ogoli ka papa ka koso ne puduno no wan ka papa ka endi but no gola crowd man wantiere gi jo teams magwa. Yeah, koro dwa dak kode. Yeah. Wacho ni jamani ng'ama ber wanyalo dak. Yes. Yeah, koro dwa dak kode. Jogi no treat maber kendo gine magikeli nyaka Nairobi. Debed ne gine ma podi tiyo kodgi, sebudho kodgi. Atiyo gi Papa T for so long. Kanoromo 2023 November Papa T tich no onge godo. Kano onge tich koro jine dok dala. Koro sama jine dok dala ta dok dala. Tukadok dala to Amiso Thwango ogochona. Tuka Papa T tabiro Amiso Thwango. Amiso Thwango ogochona to oluonga mowuoyo kode. Kinonego ne en gi manager miluongo ni Achuodho. Koro oluonga mobedo piny mowuoyo kode machako kode tich. Yeah. Okay. Makoro sani wanyalo wacho ni in official MC mar Amiso Thwango. Okay, tok bedo ga Amiso Thwango no endo
bende Hamisa thonga tiyo godo like 4 months. To no adifa kode kanyo mathin man to kone marwa kode ok tia wache media mane marwa kode no adifa kode kanyo mathin Edao capital kisungu dende ni capital miso chudi chudo but marwa kode mano bedo difa mathin ti kama na koso go to eto koro no koso na kipesa no komea na koso bado koro no koso na no komea ni meriti no can mer to just to why more mana chodo kanyo so that you o satich yes why more mana chodo satich koro no ko bet pa fine ongadi o dio ngada totally o karania half totally ongadi full koro na resign awuok kuma miso koro ka awuok kuma miso to yudo ka kine ran given wodu ganyani wadak kode Nairobi kaindi koro vino wodu ganya gine bedo ot no kone ka feel fine kabisa vino uwena omanyona manager mar Elisha Toto to uwena kode to no yudo ka Elisha bino no sengia chon no nena na but no poko take kode time koro ko biro chino ni bigo game changer kama koro antiere ni endi yeah. By the way, one kind game changer kind nge mamit hapa ni nyalo neno kata ka kwa chalo one kind to chalo gine one kind to chalo jaman ema koro wantie kani endi iwinjo ka se kwayo pi maliet nikech koyo ng'ich Nairobi kata winjo ka ng'ich moro donje kora ka chendo arita warm water wachamo mos piny kacha cha nitie rech machwakore ringo alea gimoro moro minyalo dwaro gibathe kanyo nitie rooms ya waonge gima onge game changer in just pay a visit watch ni ineno game changer from LTN gibiro mi deduction watch ni LTN nyaka koro ng'ad ni gimoro matin mapod en LTN one game changer live from game changer koro thumne biro gore ka thumne biro gore ka to manager gochona vin wodu ganyo miyo manager namba na to gochona to koni jama kosa in kanye ta kona Lucky Sama ka okay big game changer ka mondo wati koro na biro game changer ka watiyo ka wasetiyo to chako chicken next Friday bichake chwade koro ne poko ndika official gi manager mar Elisha Toto koro kindana kata gi tich na maber nogi kama koro dhe ndika official koro ndiki kaka official MC mar Elisha Toto yes masani in official MC mar Elisha yes an official MC mar Elisha Toto nyakore mogi wane onongema mar jamakosa kake neno kanyo no endo wang'iyo ni to wuodhe osechalo nade no chako gi kanye to sechopo kanye kaka winjo kanyo no endo kotenore gi mbaka mare no inyalo erokamano inyalo winjo ni gimora mora en kaka ikete iwinjo iyudo ka no chako kacha ka en dala baba yawe wan kendwa wayawa chomego imbidwa maliet iwango kori por wan ka indigi jama kosa okonwa story kanyo no endo gisane isewinjo ni ati en official MC mar Elisha Toto jakamera ka wuoyo to idiyo simu weri godo iwinjo webede wawuoyo to imbere e chat koro gisani yes gisani sete make mabende isenene industry kai industry mar thum koso yor tija matiyo ni endi yor dodongo wane industry mar thum okay an industry mar thum but kora anangi mara wuon like tich mar MC ni endi weuru keto jasimu e kamera anyalo wacho ni sani an gi improvement kokalo kuom tich na mar MC ni endi because in Nairobi ka adonjo kan MC but I thank so much Elisha Toto with the manager Elisha Toto with the manager agone gero kamano maduong' ahinya kabisa nikech gin Chris to somewhere yeah nawuok Nairobi nawuok Sori kata dala kabiro Nairobi ka an MC
but sani to koro gi increase ani agoni nyaka backup. Yeah. Sani go nyaka backup. Ma wanyalo wacho ni ati in MC to in backup artist bende. Yes. Marilisha Toto. Nitie wer moro miwero ka pesa rumo. Igo enang'o cha winji kaka go backup. Ringa ka pesa rumo. Kaka iwere makaste yolo ni koso ni we. Koso ni ringa ka pesa rumo yae. Koso ni we ka pesa rumo. Apenjo koso ni we ka pesa rumo nyado. Koso ni we ka pesa rumo. Kawuona penjo koso ni we ka pesa rumo mama o. Koso ni we ka pesa rumo. Ba imate. Doni sawa. Yes. Donde winjo ka sawa. Ma kaka neno ni analo kidhi ya MC. It end soon. Huh? End soon. Yeah. Na wajogi. Analo kidhi ya MC doka koro yini ngama wehe. Yes, wan gi gik moko mari Nash mabe pondo kuom dhano, ngima dhano. Yeah, nyalo kawo ng'ato ka kinene no endo. But karen gi brain manyalo do something somewhere. Yeah. Kopogore gi wer miolo ne Elisha, be nyalo wero wende Elisha kendi. Ok anyal wero kenda. Wawachi ni ati koro ne dhi kumoro to ng'ato koni ni bwana an gi 10,000 moro ka onja wende Elisha moro achiel. Okay, anyalo wero. But okay, kalore gi backup mare bende nyalo tama were tema tieke nikech ndi kone miole backup. Yeah. To ka ng'ato olo ni koro wachi ni an mana an backup artist mari. Yeah, jogi kelo mawer. Watini serwa ke jogi. Jogi kelo mawer. Jogi nyaka ja backup artist oseluongo jogi adier. Omari. Udwa keto jogi kumo. Okay, to me ng'ato rengi mage. Yeah. Anda ngawachi ni an be an gi joka. Yeah, joka. Ninyara yango awino. Chaliki mama awino. Mondi yuduskiza tinu mara wino mogo kod Elisha Toto. D-Star. Aboro auchiel nono star. Ang'wen na achiel auchiel hash. Ambanyaka mama wino. To set a winner by Elisha Toto as your skiza tune. Dial star 860 star 416 hash. Kiri ya nyaminwa. Monyuolo ni dichwa. Asai kiri ya nyamama be. Monyuolo ni dichwa. Oteni usini kod LTN Luo Trending Nation. Hello guys, it's a surprise, it's a big thing. Guess who is coming in the city? Opija Kaeli father. He's coming this time round at Lucky Summer Game Changer. Tukutane pale on 11th October. That's this weekend. Kitu kitakuwa moto sana, itakuwa imebamba zaidi. Tukutane pale, kiingilio ni 500 pekee na unanunua bia moja ambayo itakuwa 300. That's a total of 800 only pale Game Changer Lucky Summer on 11. Kumbuka kuna parking provided with security, kuna mlo, kuna vyakula vyote pale tutapata pale. Alafu pia usibabaike, manake kuna rooms. Usiseme ati mara nitalala wapi, mara late nini. Kuna rooms pale na kila kitu. Self contained, kila kitu kiko pale. Security iko wao pale Game Changer. Tukutane this 11th. Kiingilio bei nafuu 800 pekee. Tukutane. Pija Kaeli father. Ina michayo gato. Nyakora mogine wane break kanyo kaka winjo kanyo no endo pod wan ka ende gi MC Jamakosa mabende go kodwa mbaka kachiel wang'iyo story mare kaka no biro mobedo kanyo no endo masane en MC. Imbende ka in gi penjo moro kanyo inyalo keto kanyo mondo mi bende watakol kachiel inyalo penjo kanyo no endo mondo mi bende kumoka yudo maber wanyalo duoke kanyo no endo. Pod wan ka ende gi MC Jamakosa ma Jamakosa konwa ni embende en gi juoke. In gi juoki majuoki. An gi joka majuoka. But I thank God ni joka ni bende okay to next level. Yeah, okay ni juogi ma decrease en juogi ma increase. Yeah. Do wachi ni mbele ka ipango ni bedi jangolo ma wanyalo bedo go pacho kama ya band ni ma imbe chwada tich. Okay, pod bor.
pod bor. Anyalo wacho kamano. Yeah. But MC tidhi yai machiegni. MC to kisungu dende ni soon. Kalore kaka asewinjora. Yeah. King'iyo MC gi wer, ere miwinjo ka kore dwa miyo pek ahinya kuma mori ma be winjo ka tugi. Okay, kama mora ma most ahinya en ni awacho ni seche ka ende ni juogi, maro gola to this level to kata to this level. Yeah. Koro sani an ka wer dwa maka ahinya. Be isepange ndiko wende ni moko kata misechako ndiko achiel ariyo? Asewero nyaka achiel ka mose maka Judy Karumba. Ene YouTube? Poka kete YouTube podi chiele. No matin bwana. No matin bwana. Onjuna kapela moro monge beat, mono matin tu. Awonyi ni kawere kwa sabige nini. Whichever. But ngini kiwere to koro ber ng'eyo jo piny ng'eyo ni jini nyalo weyo. Onja minute moro ko nyini nyalo ng'aweri winje nyini nyalo weyo. Atugo numa woda joni awere nyakone belinde mora nyara lego mora nyathini nega mami gimane meya belinda gimane meya chaki meda kendo mami chaki meda kendo. Yeah. Abeli mora nyathini mora beli gime abeli gimane meya abeli gimane meya chaki meda kendo mami gino nega. Nyoka iloko nega ratip. Again, mano mana advice. Mono nyathino mi. Yes. Huh? Yeah, it's just advice to mono me. Now you do way forward to follow. Koro advice. I mean, don't go to nyathino chako mirigelo. But okay, when you watch media kai was just advice, but kwa no nema deep. It has something. Mikechi wajonia. Abeli gimane meya nigino nega chaki meda kendo. Gimane gini mango. Okado gik mangi penjo mangi. Tumari dakli penjo wacho chacho. Okay. Bewe luor ma media wa chimo no nyathino mi. Okay, gimane nyathino miya nen mapenzi. For the first time kwa romo kode. Mapenzi yanango like okay wachi yo munu chiwe ko. Hera. Jomoko nti matimo hera maybe a hugging, one kissing. Kon yore mang'eny. Okay, marwane to noringe otanda mamos. Wara ya. On gine no tie ke pien. Nen discussion mano wacho long. No can discussion akasa. Discussion maril. Yeah. Mabange tu tie ke pien. Yeah, we sat down, we talk, and then no watch. No watch. Makurgi conclusion. Ko kanyi manafanya ni no miya gima no mora. Koro na kuno chako meda kendo. Gini meeting, gima medi ne gini meeting. Yeah. Apene meet sana. Yeah. Kaka unge gima meti kaka dangi ikau chai maunge sukari, then yolo sukari kendi. Mokri ndo mosa yole sukari, yolo kendi. Ndio wana kete wide. Well, abeli meet, abeli nyakure. Nyaralego. Belinda Nyaralego. Gimene me ambe chake me abe Omara kendo mari. Omara kendo. Kwa platform na ya Omara kenda. Sani wa share kudu. But koro mara ndo koro. Okay, ubro share mana kiwoe but koro kamana gikecha. Okay. Yeah. Ma tumi mokwongo. This is my first song. But okay, na tema duonda ntobe nyalore. Okay, ni gimawadia. Oje na kukuwoka. Abeli gimane me ambende oja. Ok na bodhe ahinya. Na bel matin. Ok ni bodhe ahinya. Anyalo onjo ni godo. Ojira. To kikukwale. Ne, at least kikukwal gini. Any poko walk but pod ichiele nan kuruma onya bedebeda ni en
Ilo ni sample. Okay. I'm very sorry. Enchika. Gigi ngenyo mari. Sian ndi nini ngenyo, but Mari. Giber gadi. What did you do? Wange kinanya gole kata nini ka. Manya mo solwor. Nyakore mogi podwan kaende jamakosa manyo to me hot water na gine sama podi manyongolo. Za podi ngolo no to nyake onyi nwa kawan ka. Ma warm water courtesy of Game Changer. Warm water mo oz. Budo Jehova momiyo ti thamo se yude ba. Jamakosa. Musika Judy Karumba. Kajudi wachone. Onyango bangaiza wodi suri Karumba. Onyango ni konya. Kono nyango ne konya poko winjo kata duondi ketwa duondi wa kar duondi chore mbele wa. Omar, this is sample, but kalori kaka chikmani studio kone ogole te ile dhalida. This is just sample. Winjo kumi ketwa kumengeka ngeka ya. Ngini wadi yudu mna mos. Mana kar mos. Ngeka kumi nyinga ti winjo bari. Ngeka kumi wer. Wa maya kiti korofol, but hado na kiti nugus. Katika kiti te hapa na dhichwanyo nini. Mana kumiwer but yani ji ado wi kataka wachini bele yani kumiwer no we keto kumichoguji. Okay. Onyango ne konya koro. Onyango ne konya ken gima kata manager makanya nyalo dhi e studio ma wachini onyango ne konya. LTN ka wabro keto ni kibiro ti kuongi pimo wi. Ke jok mokelo Ano agol gidi hadi sawa. Ichwake ya. Sawa. Nyikora moge kongi kaka iluonge YouTube mondo be pede. YouTube iluonga ni MC Jamakosa Jiwoe. Mane YouTube. MC Jamakosa Jiwoe. De kanyo endo mondo me bende subscribe ne jakamera an mamenya mondo me sama pod jatelo manyo wende ne to akono gi dhi YouTube kacha man MC Jamakosa Jiwoe mano wach maler kabisa mokichaki gine yakoro mogi podwan kaendi Game Changer ineno kaka chalo no endo inyalo konwa ni ati inyalo comment about the setup, inyalo comment about anything because we are here because of you. Yeah, we are here because of you. So gimoro mara miwacho we'll try to make adjustments. Inyalo wacho ni mari no kaka jomoko no wacho ni mono wan Benelix kanyo rumba wuoe mang'eny yawa gino go ko gide mang'eny koro kabe inyalo miyo wanena feedback ni how do you see it nyaka nwa chak timo interview kae in this week inyalo konwa ni to inene nade mapod en LTN wan kaendi Game Changer wan gi Jamakosa mabende ogolo thum otame yude simbe Jiwoe. Okay, ingeni Omari wach maler ni producer mana golo thum kuome. Wach maben podi chiele Omari. Yeah, news so mia go news so kada na go ligech kalori tiaka ko ngade to show people to like my voice yeah kinyo kada ka chao kanya chako genyinga yeah okay yeah but in the abro miugo ibro winje I think you will be the first person mondo min wang thum ni ende okatali yeah kona pesa mang'eny mosechuli nyaka ni check to James pesa mang'eny mosechula dichiel koso matindo mos wan gi inyal chuli itieko tich kaka ana tieko tich Game Changer kore chula pesa na the ot matindo tanda gini giromo kata 100 million
mabe ke choko gionge kech moko ni yoro fair bla bla gionge. Okay, tije mar MC kopor kata gi thumni ni kata kuno masedhiye is 20,000. Yeah. Mano ni occasion mano? Ne occasion mar arus mar okuyu moro. Yeah. Kuro no pani no gena. We no will me no. Hey, Obari. Abala agoe. Ogida jamakosa be jamakosa. Kaka Omari be Omari. No, inyalo kata introduce ni ya ani mama ko piny Luani Obina. An koro kabiro kanyo to 15,000 deposit to katieko temi ya 5. Na macha to ne koro na chaki gi tinde nyaka conclusion. Yeah. Yeah. 20,000. Yeah. To yo angla jawa koro. Ja Mikonuju. Itieko. Jawa ka bende aseyude ok maracha in bata. Jawa tasetie kekere ambe kona mang'eny. Ng'ene ang asetie. Ajawa ko gi joth masetiyo godo gi. Wana, inge gima penji, weloso pesa wi. Weloso pesa wi. Okala iriko gike salary Omari. This is my secret. Like what wajiwo ji magik mipenjo makata ng'ato wacho ni ati Omari mono podi ne puonj pesa di mono chuli mogik salary ma mine malo mogik. We just share. Okay, kowe kata awacho michamo sane. Okay. Mine se chamo maybe 1 asechamo 10k. Ajao. It was a very big arus. Berus no mano idokan gi papati. Watch maler. Uge arus bi ajawa. Uge arus ajawa one show one egesa one nyama vela one game changer one to kaino go ethum. Do no go ethum Omari. Emi akel ri ajawa. En ajawa. Ne arus banwa dhi go ethum gotieno. 10k. Mano matimre koso. Adiri nikiwacho Omari en miriambo ya kiwacho adiri. Iwacho ni jwa ok chudu maber. Inere kaka idhi kodgi. Okay, anadhi kodgi maber. Luore gi wuoyo be luore gi gimitimo no be itimo gima nyalo attract ng'ato. To be nigi makata jatendi mawinje. Be winjo ka nigi feelings moko. Yeah. Sani koponi ati umini ati kao namba Luo MCs inyalo bet namba. Luo MCs podo kanya bedo top cause wan gi joma ni malo. Mia top 5. Mag MCs. Omari. Manto wadhi top 10. Top 10 to one show bwana. Like one show. One show tiko nani top 10. Like jogi they watch top 10 kan. Omari. Number 1. MCs, yes. Ogena Koko. Number 2. Number 2, MC Jamakosa. Cause we will get your moko. Agin jende kedi kanyo. Mane yengo. Okaingo ge. Okaingo ge. Omari. Abi nyaka sifu kora, nyaka pake kora. No moment misibet number 2 ya but Luor. Yeah. An one game penja nini media, penja nini online media makenya kama unakuwa ni kwana Obina Omari Nash no Luo Trending Nation mudo mkipenja kati wacho nyingi ahingo anka wacho MC Jamakosa nambari ya kosa toka makori ni tikoro menjaki tokiye bwana to dhao ya Omari algor ka kora Aluoji panorama okneni kuma intie. Gintie tabi antie. Gintie gabe antie. Okay, nyaka sifu kora ban bedi neno. Koro anyalo wacho ni itambuo gena. Atambo gina, atambua mata, atambua pengle, uno teatro, atambua Aluoji panoran o wangi. Ambe tambua. Wango nyulo. Ambe tambua. Imba tambua hii. Siriu hiki kama Victor Uchunga. Imbe tambua hii. Atambua Imaril. But kugi ingeni ngata play parts mali. Yeah, mbenda antie I'm among them. But kuri number 2 after gena. Na wacho ni Mia Beach se kwa no manare.
jogo tentie batambe nyaka bede ya kanyo. Asiwacho niya Ogina number 1, MC Jamakosa number 2, number 3 gi number 4 kama dwaro gi number 5. Ro maji adek kendo. Gini mang'e ka giyombore kanyo kedanga wachi gi nikech Ng'e mana ng'amo yombi. Semo ng'amo yombore manyalo ge. Mingo Ingen position mari kata school kimako position mari en position mari. Jomoro ng'ato ni riwach oywa. Inge mineno kaka inyalo. Mane manyang'e but ya nyase. Pero kamano Jamakosa. Wakoro. Isani tiyo gi Elisha. Ang'o ma ing'e kuom Elisha ma wan wakia? Kuom jatendi. Gima ng'e kuom Elisha. Un Elisha no kia ni mawuotho kode ok en kaka uneneno. Gima ng'e kuom Elisha ma uno kung'eyo. Like was to my fans kata joma mielowa. Kata joma nene kaka neneno. Elisha gima ng'e kuome Elisha chunye ler. Yeah. Elisha ruako ng'ata. Onge gi boundary. Yeah. Mano gima anyalo wacho ni ang'eyo kuome ma uno kung'e kuome. Yeah. Ong'ama nigi chuny. Ok ong'ama dang wacho ni gima dharau, ng'ama nyalo miyi time. Ok ong'iyo ni ng'ani koka upcoming biro kata ng'ani en ng'ama chalo kama orwako jite. Yeah. Right, adona mi be thuolo ni endi wach ni mogik kacha cha endo e kamera. Ami koro imbi imake microphone. Wegi cast nyalo big up my friends ma maybe osechung kodi. Okay, moko amor gi Luo Trending Nation. Kendo amor gi jomo osechung koda mokwongo mabende ahero e chunya kabisa. Iluongo ni Vin Wuodu Genya. Wuoyi mosegola moketa somewhere. Ahere kabisa. Mafans na mang'eny Mark mago jomo osebedo ka chung koda. To moloyo Elisha Toto osemiya gik kamoro nyaka sani anyalo wacho ni am somebody. Gikama gikeno endo. Omari Nash to achako go from down manya koro gi kaendi ong'e ata ng'eye en bende osechung koda nyaka sani pod ochung koda. Osiepega kata mafans magwa kata mafans maga mabende ong'eya mafollowa kacha continue dhiwa mbele ambe dan kodu. Yeah. Erokamano ahinya Nyakwaromogi winjo kaka MC Jamakosa wacho kanyo no endo ne wan kaendi game changer. Adwa ni bende separate masani aneno katimo advertisement manoma sana ne game changer kacho pio kono ni balozi separate balozi warka bi kaendi wache microphone balozi balozi bere kadongo wati show wati ko show ya balozi game changer balozi timo na otiyo bas one game changer one gi jo Massimo mane en gine bas koro mana kaka nyisou one game changer to chalo Seychelles. Ma ok buy or pass here. Ma buy with everything in it. And restaurant, and resort, and bar, and club, and pub, name them. Gimora mora midwari nyalo yudo ka. Kar tongona, kar yweyo, od ng'ango. Ai. Nase nyisini an kae madwa dake. Udi ni ka gi nengo mabech gi yweyo maonge tienda chul landlord 15,000 to game changer nitie. Iwinjo wada game changer kae makoro wada dake udni mabech gi yweyo welo be nitie welo chalo majan. Iwinjo to gimuduogo mora saidi brand na nitie ka enengo molor. Chieng' moro kuwinjo ka game changer idhe ta aba wuoka to kapar ke idhe sani iluongo ne Balozi 230 joka ma jogi dwana mer matho Nairobi. Ere poster mondo ku Balozi che. Ya gigo nitie gi ng'eny kure gin kune kamera ok nyamenya.
Balozi. Balozi to 30. Gol kata manenge ino wabro duoko. Balozi offer to 30 to kata we ni balozi kende. Aneno moro bondiki kachicha ni Monday, Tuesday, akiani nyaka Thursday. Bia te kati dwaro Guinness. Kati dwaro Kiang'ogo, Pilsner. Moko gote. Aneno kondika kacha Madam 250. Koso ne no bere gini okonego bedni ketelela kamano endo jogi nyabiro kama ng'eny bwana majo bitie ko jo kanjo nyamedo nwa bei angene pani mari dhi rum ok rum in gadi ni gigo knya rume bakra nyisa jelela kama ni kai use balozi 230 dwani jogi eki wuoka to donge ma wuoyo ni mari 230 jogi biro kama ng'eny welando negi game changer one lucky sama onge gimoro ni kia fast come fast sub nitie katibi mana kawuono katibi king katibi tichadi 230 manyisini okmedi gimurugo mora mawinjo en program chan ma jawangla gocho weekly ok weekly daily yawa chwakane urugi gir gi jama kosa gino ukona ambe kora abeda woche jama kosa wacho ni na shono owe koro adwa no pange idwa no pangi game changer podi bor iwacho ni pod bor adwa ni wago collab ipani wanya wera ngoe collab no ok adwa ni wer wendi koro wago aga gimoriwo makoka wandiko sani mochi chake ane machaka chako ya chakan makel akawo ni koro gie kore nyathini otoya nyathini otoya mano kwaya nyathini otoya bedo kwaya na nyathini onega ogwelana tugondo makaparo nyako machunya dwaro sepana tugo waya kaparo ledi machunyo hero Yosolo maedwa ndao mina wile makoro dengo Iga manyo nyako nyathi Kisumu nyathi maber Sama wero nyako nyathi Omera magari nyalo wero Iuda Ayudi nyalo wero Nyathi Kisumu rembo Sepe nyalo wero Jimina de toto Tima hero mama Wemia paro bebe Game changer kai miyudo wae Game changer ka Lucky Sama To bia 230 Imadho bia Imadho bia Imadho bia bia okamani bia 230 to Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday nengo koro chakolore saidi e bia te to balosi to 230 madha ka chupa te wenwa peketi digo chupa te e mise ole ibo kana kwai to kik wi wil ni rooms nitie kik ni ya wat kora tiko saboro game changer boro anindo kanye onge lao nindo ka rooms wan go gimore mwakwai matin mar ni rooms go gi ler kata kidonje gibiro neno wago nyaka perfume city loko after every hour ok per day yani any visitor moka min to kowuok ni to waloko gigo koro nikech management nyaka goe duster nyaka luoke nyaka goe ler mare nitie ng'at moka opatno nyaka wamiye sukari iyuda koro kata kokwai gimoro mathuis gol to tina dier makata an dong winjo kanyisi ni awe chulo rent kara sefo achulo rent 15,000 dwe to game changer nitie gi rooms maler ka to chiemo ba chiemo restaurant ni piny ka aoda tikelo kata na dhi omo ikelo aoda tikelo to gimochako mora saidi ka wan gi cho kati chiemo mapachi lal yonge gimoro ni kiao ya kiai achanda chuma ler to donganyisi nyana chiemo nyake chochegi Chua chieme ok dung mabe akiani kata kidhie chogo achieth gidhi kanye di nitie kaka jogi loko gi chiedhwa nyalo tamo wanga onge pek maratari balozi 230 kanyo to we mari ine miketo na gini agogo nase kwiri ni gini kata kilando mari ok lande ameng'enya mi dhano pong ka kiny ma jogi manya to king'eni jogi nyalo yawo ka jogi nyalo manyo yo machak gi yawo go ka Iwinjo mino anka balozi rumo miyud ka balozi rumo lakini ok nyarumo gichunga ka gi lori oko ka lori mar breweries biro ga oko ka offer balozi 230 at game changer Lucky Sama chop ka endi wan watiyo 24/7 kwani wawacho jogi nene omanywa 24/7
Inya wuoyo. In gi simbe ariyo. Simbe ywak mojo. To gin touch te. Simbe ywak mojo. Onge wach wuora. Aduoko erokamano. Bas koro mai wan LTN. Mopondo inyenyo e lela to mana ka. Mawuoyo kodi to separate the comedian. Kachiel gi MC Jamakosa ji. Kachiel gi MC Jamakosa ji wuoye. Jomage mawuoyo. Dhano wuoyo. Iwinjo gi Ana mane nguti no ma ji wuoye ne. Dhano wuoyo. Apenji se donje din ni. Dhano wuoye. Dhano kile ka mbiso To dak na ne ni gino the arus gine sorry. Ko wan Kinda gitich ema walando. Yepile kinda gitich ema walando ya. Mondi yud skiza tune mar kinda gitich mogo kod Uncle Eddie. D-Star, aboro achiel star, 923 hash. Serigi mabiro mayo, pinyika onge. To set kinda gitich by Uncle Eddie as your skiza tune. Dial star 811 star 923 hash. Apile kinda gitich ema walando ba. Yepile kinda gitich ema walando ya. Oteni usini kod LTN Luo Trending Nation. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'e life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Hello, guys. It's a surprise. It's a big thing. Guess who is coming in the city? Opija Kaeli, father. He's coming this time round at Lucky Summer Game Changer. Tukutane pale on 11th October. That's this weekend. Kitu kitakuwa moto sana, itakuwa imebamba zaidi. Tukutane pale, kiingilio ni 500 pekee na unanunua bia moja ambayo itakuwa 300. That's a total of 800 only pale Game Changer Lucky Summer on 11. Kumbuka kuna parking provided with security, kuna mlo, kuna vyakula vyote pale tutapata pale. Alafu pia usibabaike, manake kuna rooms. Usiseme ati mara nitalala wapi, mara late nini. Kuna rooms pale na kila kitu. Self contained, kila kitu kiko pale. Security iko wao pale Game Changer. Tukutane this 11th. Kiingilio bei nafuu 800 pekee. Tukutane. Pija Kaeli, father. Ina michayo jato. Utukuzwe, Mondi yud skiza tune mar utukuzwe mogo kod Licky Music. D-Star, aboro achiel star, 923 hash. Tusetu tukuzwe by Licky Music as your skiza tune. Dial star 811 star 928 hash. utukuzwe milele, Baba. Oteni usini kod LTN Luo Trending Nation. LTN Luo Trending Nation. Mopandi
Nandi inyenyo elela.